kod weche mag obila nitiere machalo National Police Command Center kama nitie kata weche mag tudruok gi kantie kes moro amora ng'ato nya report inyago simu konde mopogore opogore korido moro Dandora light mare okethre jogo chopo kanyo ma oketho lights mo kanyo nya tiyo te stretch achiel no te jogi nitiere ka ogo report mane ni kanyo losi machielo be ni kata maga peini moro kuny kata gi ng'at moro ma ok winji to go report kata ka police ni mata ng'at timore kar kae mano po nitiere migawo mari maga peini kai kaunti ma Nairobi kachalo koda ka chwalo ler makare maximum acceptable kata sa mathoth ahinya moyie gi chik mar mondo mi repair no team tena mane to nyaka sani average time ni en mane ma response nyalo bedo ka timre mondo mi jopiny oyude resruok ahinya jo Dandora masene chuka karanyisi average time mar repair of stima maukti bang report kamano ko obedo ka wayude as a county would be less than 24 hours considering the coverage makoni nikech mokwongo ing'e ni county nitie gi migawo mopogore kaka sub county administrators and ward administrators ka giyudo ripode machalo kamago it is easier nikech kony or repairs tiyo kuwuok from city hall wa miyo migepe mek loch mek kor gwenge goendo nafas mar respond to repairs midwaro goendo except kama is a bit technical madwaro kony koa office mamalo then akawaoro negi team mamwalo noendo mano kuom weche mek stima kidhie weche mek yore to it will ideally take like 3 days for us to be able to repair the pothole but it will be 3 days or even a week nikech nyaka wakwongo ang'e ni to yoni ng'ama nokunye nikech ibiro yudo ka samoro ng'ato dwa keto fiber optic to ng'ado yo to en ibiro yudo kokunyo yudo ka ng'ato dwa keto pipe mar pi to bukore ong'ado pi kata dundu no bende kama okunye no mokale bondara odhi kata umuoch ibe ka kuren tinga en mar contractor mokunye ni service provider machielo mar internet makalo fiber optic cables gi koso ting mar county koro such a case nitiere gimo miluongo ni performance bond manyaka make contractors gi manyaka wa make sure ni watiyo godo mar loso kanyendo but ing'e ni performance bond mar ng'ato ok inyal tiyo godo nyaka ibed gi a justifiable reason kata be ni nene kamano nyaka obed justified mi ndikne mo accept mo be either odhi lose or utilize that performance bond to be able to repair that koro mane mamiyo thuolo mar timo such a repair eno nyalo bedo no nyalo budhe matin kamano e county ma Nairobi ka koth ochwe madaka